negitimo. Online kae mbui kae bentie gik mang'eny. Ng'eny ng'ato inyalo post pichani alafu ng'ato oro ni message like sani iwacho gani ati video itself ok en funny. Dhie comment section. Kidhie comment section ineno ka iji post yeno kiber but ng'ato dhingisi ni ber kionge wi like unakaa vizuri bila kichwa. Hiyo ni cyberbullying. Threats ma ng'ato brongisi kata ng'ato tia gi account mar ng'ato to owuondre ni mano in. Ineno mondo yorne pesa. The main thing and gin man gidwa ni mondo oorne gi pesa moko gi harasi moko be ng'ato oro ni nude photos ng'ato ka ni duk like mbona unanitumia picha yako ukiwa uchi. I didn't ask for it. Unaelewa? Mago hurtful comments. Mago gin ni mantiere mbui. Online harassment. Cyberbullying, ntie giwacho ni catfishing. One gi sexual harassment online mangato oro ni picha ne kata ngato watching for example date in gi boyfriend koro maybe no set timo nini ka unje ariyo hera ka unje ariyo but koro udhi kosana gi kijana ni kata gi nyako ni koro ineno sechego puseweru koro manyako no kata wuono threateni ni ati anyalo oro pichni kan pichni manugoyo katieno